Mokwongo erokamano. Tij kanisa en tij puonjo ji. Kin gi nyathi mathin sani aparo ni isenyuol. Titere Sunday school. Tipuonje. Wadongo wan jo Catholic ipuonjowa katekism. Ipenji ni ng'ama nochweyi tidwoko Nyasaye manochweya. Nyasaye nochweyi nang'o? Nyasaye nochweya ni mondo ang'eye, ahere, atine e piny ka kendo mondo amor kode e polo higni gi higni. Ni mondo watim ang'o mondo wamor gi Nyasaye. Ni mondo wamor gi Nyasaye e polo nyaka wamak chikene kendo nyaka wacham sakramit. Chike Nyasaye gin adi? Gin 10. Iwinjo? Koro kanisa osepuonjou. Kik itim ma, kik ineg wadu, kik ikwel, kik itim ma. Then, ka u continue, udwa ni kanisa otim ang'o? Kanisa tije en tij puonjo ji, not siasa. Siasa, kanisa nego siasa. Kano ochopo higa 1646, nwabedo gi gimiluongo ni Treaty of Westphalia. Mano create gimiluongo ni state. Wabedo gi executive, wabedo gi legislature, main bunge, wabedo gi executive en moting'o president gi ministers ne. Bunge to kod doho. Ka in gi problem gi nyawadu titere doho. To bunge to loso sheria. Bunge oloso sheria manyiso bila ni maisa minyalo tiye gi bunde. To ko bilo tiyogo marach timake. To soko wanyalo timo chung mar kanisa osebedo mane? Kanisa tije tij puonjou. Begise chung kamano makare adiera. Yes, gipuonjou pile. Kik ikwal gir ng'ato. Kik ikwiny wadu. Kik ikaw chi ng'ato. Kose kamano. Kik ineg ng'ato. Kumane gima kanisa puonjou. Kodwar mondo kanisa wachang'o. Kendo gichak gibed gi lesson moro. Kanisa 1646. Kanisa noweyo weche mag siasa. Mainstream. Mane gwa create gimiluongo ni state. Emago ang'owa siasa. Choice en maru kaka jo Kenya. Wach ni mogik katieko koro.